Maendi e gima kiko jopiny nikech chal ni un gi siasa moro ma kiko it nikech nitiere jomoko kuomu kata ma ODM jou mane ODM ndalo 2 kende kapok jakom nowuoyo nomakgi ka giwacho ni Ruto koro dhi e two terms, two terms. Gin giseyie ni koro gisiro jatend piny Kenya. To iye i ODM achiel unono be nitiere jomoko ka otelne gi jagoro mongirore miluongo ni Edwin Sifuna ma be koro oseloso Kenya moja. Koro kare ng'a gire mawachonu adieri ka? Nikech ka joma siro sirikal bende koro ikwero. Joma baro gi sirikal bende ikwero. Joma siro sirikal inyalo siro in your capacity as an individual, but not by committing the party. Kik iwach ni atime on behalf of the party. Donge adieri? Koro kaka an an Mark Nyamita, maybe I'm on record, kawacho niya, kaneno kaka William Ruto tiyo, kaneno gigo mosetimo thurwa, kaneno gigo mantiere mpango madhi mbele thurwa, gi lokruok maneno, taneno ni osiep manyo wamako kode ni ber moloyo osiep mwasebedo godo kocha. Omiyo kodhi mbele kaka odhi ni, kaka waseneno kodhi, to gima mono wagone kura 2027 onge. Mana wuoyo kaka an. Ok awuo on behalf nang'o ni ODM osewacho. Koro pachwa go duto kochopo sa negotiation ibiro kelgi e mesa. To niya, okay, in ineno nang'o? Ah, hata aneno niya, wa support jatelo masani otim two term. In ineno nang'o? Ni hapana, waneno ni Mark Nyamita mondo ochung president. In ineno nang'o? Aneno ni ng'ani. Kato chama biro bedo gi uamuzi at that point. Sama gibedo gi uamuzi, ka giwacho ni Mark Nyamita ma koro dhi chung president, mano koro e position mar chama. Ka giwacho ni ginene kama, lakini kaka nene kaka odhi. Kech donge ing'e ni samoro bende jatelo iwacho ni som lips gi, read their lips but study their body language. Som dhogi to ng'i dendgi. An aparo ni mano ema oganda wa ong'i. To ok ing'e ni gimomiyo apenjo awacho ni gino kik oyit nikech ka po nono ni chama koro in isewacho kaka Mark Nyamita ni yie ni jatend piny Kenya tiyo maber onego sire higa mar 2027. Ka chama odagi to in be koro idhi loko pachi. Ing'e ni an an gi reasons maga. Ing'e ni mokwongo wanyisi, ing'e ni context ma Jakom wuoye, mokwongo ing'e ni political parties iloso mondo capture power. Political parties, the real reason momiyo political parties iloso en ni mondo giyud power. Power no inya yude ka un